Yes, jaduong. Adhi ka jaduong moro marwachi kare. Idwa dhi ka jaduong marwachi. Nungo na nyongo. Nungu ni obedo gi sida. Nungo na nobedo gi sida. To ma jaduong marwachi ni iluongo nang'o? Ma jaduong iluongo nang'o? Jaduong iluongo ni Preskilo Kum. Preskilo Kum. Preskilo Kum. Oh, ka Preskilo Kum ma yaura kanyo. Mano tang'eyo ka chiegni mana dakika 2 dakika 3 to wasemana chopo. Madang itera. Anyalo teri. Ikawono pesa. Ok adhi kawo ni pesa mang'eny ne siling 50. 50. Siling 50 kende madhi kawo. Tera kanyo daga ayud konyruok. Ateri ka Preskilo Kum. Tera ka Preskilo Kum. Iwacho ni nungu ni noyudo ng'ikruok moro matin. Nungo na noyudo ng'ikruok. Jaduong mos mang'eny. Gine be dwa dhiyo. Asebedo gi sida. Seido? Japiko. Nungo na ng'ikore. Jaduong to inidho ng'ata ng'ata. Ang'amo koni nang'e riembo apiko. An apiko nachako puonjora riembo nyoro. Kaso in ichunga sani mondo miya tira. Ang'o midwa miya sida? Idwa miya sida nang'o jaduong? Tapiko to an nachako puonjora riembo nyoro. An pok nariembo apiko nyaka ne nyuola. An kaka nopuonja riembo apiko, taka apiko sani nariega apiko. An ok aja apiko. Awacho nade? Ang'o mimiya sida? Omiyo napado kor jaduong moro ma yie kore ora piny te. Jaduong kidwa ka sida nyadiriyo jaduong. Kwani tunge sa. Jaduong inega. Jaduong mana wach parani. Jaduong onega. Ng'ati okonya ka